moko tiko ka jugina paka biriyo onge kipande orabora oingo min mare orabora oingo wuon mare ochako ng'angi wuongi aduoka magalagala osiepe magibedo godo bende ok ni kare gibed kode e yo machal nade mano kodhi bedo kae kawarange Joseph. Erokamano Cleophas. Gima duong' kuom wachno madaher mar jiwo en gima iluongo ni character. Daher mar kwayo jonyuol ma nyithindgi biro dala e kindeni. Character is everything. Dholuo anyalo wacho ni dimbruok kod dembruok kata horruok. Ka nitie yo moro amora mwanyalo konyogo nyithindogi mondo gibed kod gimiluongo ni change in character ama new character development, positive character development, then challenges Cleophas kaka miwinjo iwacho gweko wanyalo duoko piny. Kata ne bed mane ni qualify ni idhi e university kata idhi e college kata idhi e TVET, ka character no onge to mago duto gikone en wuoth maonge kuma nyalo terie ng'ato. Gima duong' monego watem jiwo kaka stakeholders, Cleophas, kata mana kaka media houses, kata mana kaka jonyuol e miechgi, ni nyaka make sure ni nyithindo gieki odongo with the right character and with the right attitude for their future. Because kapo ni future margi ok omenyore maber gi character margi, to iyudo ni ntiere kaka ginyalo bedo kod challenges. Gima dang' awachi maduong' Cleophas en character. Kantiere gima inyalo timo kata obed mano nyalo yude e kanisa, yiene mondo dhiyo. Kata nyalo yude through the right peer groups, the right peer groups and the right influences, yiene mondo dhiyo. To gimoro achiel kuom ote machuok go jawinjo moro ndiko, kata janeno moro ndiko ni kao nyithindo ndalo molor skul, koro nyithindo koro isemba in dhi kawayu, in dhi ka dani, in dhi ka kwaru. To ndalo moko to nyathini nitie e boarding ni to onge kodi. In tibiro bet gi nyathini ndalo mane mondo i understand nyathini dwache en ang'o, kata mopogore gi dwache mondo ielewa en to ang'o monyalo dwaro. Omiyo wajiwgi ajiwa mondo gibed kod the right character. Ka giseyudo the right character, the positive characters, mondo gibed nyithindo mong'eyo dembore, ong'eyo hore. Thoth nyithindo masani yudo Cleophas ni gin nyithindo ma gidwani mondo giyud gimoro amora e sano ma onge dimbruok kata dembruok kata horruok. To kapono tamore ni mano ok ochopo kamano, ema koro iyude ka gikwe mbele kacha, to koro gichako ng'angi jonyuolgi, gichako bedo defiant, gichako bedo defensive. Gik makamago kaponi wanyalo jologi gi sechegi mapod yath pok odongo maborni, to wajolgi ajola mondo mi develop the right character, the right attitudes towards life and towards the challenges of life kata magi nyalo romo godo bang' tieko klas 12. Cleophas. Erokamano ahinya Joseph. Victor, thuolo modongo kar kae, nyathi nenore ni en koro osechopo kama ong'ongo entiere oko, opportunities thoth mantiere iye ka, networking events ki gin mage mapono ng'ato nyalo yudo thuolo mar mondo mi odhi olosi, odhi orangi. Aparo an kinde mana tieko, an antiere Kisumu Day, kana tieko Kisumu